Nyakoro mgejuang dakika na pagadek tok sangwen marokinyi kamora mora mintiere rwakini machiegni ma en chenro mar mbaka oromo. Gisani nyakoro mgejongo dodo bedo gitwak nyakarom kanyo saa 5 marong nyango. Mataye chenro ni nyinga en Sharon Ongao. Nyakoro mgejuang ukinyi makawuono doro twak ahinya kaluore kod romo mag nengo mag ngima. Kanyalo mna paro ni juma mokalo gai marazimio Raila Odinga no singo niko pogore gi People's Baraza mago rombe pogore mabende gisebedo ga godo gibro bedo ka gibedo gi rombe chakre mano dwe mabiro rombe mabende koro gibro bedo godo ka bende giseyo piny owacho mano mar Kenya Kwanza kaluore kod pek mar ngima ina keni parango kaluore kod rombe makamagi mana ka pilioronwa ote lai magote machoka rede ka uchiel no mbui mar Facebook bende yudo wachiel kachiel mano Ramogi TV tudri koda mbui maga Facebook Twitter iyuda at Sharon Ongao. Kani neno posters mabende nwake mbui magwa mago mupogore ingeo welo mawantiere godo kono kineno an kamar paroni okinyi makawuono nyakoro mgejuang ngantiere gi Dr. Agnes Awuor mabino brobedo kwanono godo siasa daktari machiegni erokamano ene Sharon. Thank you. Amoso ujo jothurwa duto no kweuru amor biro Ramogi ka amor gi mbaka makawuono mwadwa keto kawuono amor gi owado ma obuya mabe ang'eyo from the days manen MCA mar Imara Daima. Erokamano ahinya. Makoro buyo kwendo kuomi obuyo kwendo kuoma. Erokamano ahinya. Ben nyakoro mgejuang manaka daktari Agnes Saluma sewacho ukinyi makawuono beda ntiere gi Kennedy Obuya. In koro iluonge aka jasiasa mana en MCA mano ma Imara Daima. Ng'eni bende no chung doge ni chung kamoro nchaki dogi chung to gik moko dhi kaka no dhi mosonagi. Erokamano nyikora Ramogi ani luonga ni Kennedy Obuya an wuod Karachuonyo mana kaka juoga osewacho ka ne an ga jating ndai ma alensi ma Homabay ma Nairobi ka akarito Imara Daima to yiero mokalo ni na chung kaka chung kenda kom mar bunge ma Karachuonyo. Erokamano inya kendo machiegni maneno kinyi makawuono kan wako kwan kamar kata mana twaka inya nyaka luore kod akombe berne ni yudo kata mana ni reme okinyi makawuono dwa loso kalinya nyaka luore kod romo mag nengo ngima. Daktari Agnes manaka chako kodi pachi nango kaluore kod rombe maket kod magi. Sharon adwa konini ngima tek otek ni kila ng'ato otek ni jameo otek ni jadhier otek ni ja middle class to sana otek ni janyuol nikech Sharon kama owuoye sani bech school fees omed sani kaka owuoyo ni ntie junior secondary my parents were not very prepared for sani no konwan bech gik moko bodhi piny through subsidiaries gino pokone to msara kato obuya mobet butaka msara ni ile koro akia kaka jikonyore nikech abe otek na kama beti maini siro koro dwaro mar kweth mar Azimio mar chako romo maket kod mago chakre dwe mabiro gima dwaro mondo Azimio adwa keto very correctly here Azimio is the opposition and any opposition government has the right to put the government in place with its promises to its people. Koro Azimio is always a government in waiting or a government undercover. To end obe no chung, Raila Amolo Odinga no chung. He has numbers, he has quality, and he has also quantity of people who follow him. To ken quantity ken en mar nationhood. Kanga ija Kenya thagore oko thagre nkech en ja hasla oko cha thagre nkech en Azimio waduto wathagore and the talk that is going around the conversation madisani en wanyalo timo nadi mondo ja Kenya winjie maber but gik matimore sani nyocho kono ne NSSF are from 200 shillings to 2000 in paring at mamsache en 1500 ntie security officers mayudo kata 1500 ntie house helps
mayudo kata 5,000 to bo dwaro ni koti oyude gimoro modhi makoro inichwalo ber ka gidhi nyime gi rombe makamagi ng'e nitiere rombe to bende nitiere kramna thuolo mar twak kod piny owacho kendo buya kaluwore gi in pachi nango kaluwore kod rombe maket kod mago nikech wang'e ni sani gidhi nyime gi People's Baraza from next month mondo dwe manyien gidwaro mar mondo mi gichak rombe mano mar ywak ahinya nyaka luwore kod pek mar ngima. Adieri makende an kaka ja Kenya kendo ng'amo setelo Nairobi ka kuonde ma dhano chandore kabisa. Adieri makende uchumi ma Kenya rach. To pok obedo marach sani. En gima nochakore wang'eyo ni globally piny mangima kochakore gi corona gini noketho uchumi mag pinje te. Kenya being achiel kuomgi. Ne wadhi e yiero ka uchumi marwa already ne rach. Mama ne adieri makende. An kaka ng'ama ne jatelo ka nang'eyo ni kech ne nitie ka kendo naneno kaka ji gore kuoma kata mana sani jopiny odenyo Nairobi, Turukana kata Homa Beach wa. To jopiny odenyo te jogo mogo kura ne Kenya Kwanza gi jogo mogo kura ne Azimio. Adwa mana nyiso daktari ni wan en ratiro mar jo Azimio mar bago ng'anyo kendo mag romo gi ji mano nitiere katiba. But adwa mana nyiso gi ni wan ng'anyo gini gibed ka ging'anyo winjo gimoro kowacho ka ni gin government in waiting. An akia kuma Azimio en government in waiting. Azimio en opposition kendo role gi no onego gi play very positively to mana through structures mantiere serikal ma en kaka through office of the leader. Daktari wa tika gino ok soke wang. Wadwa wacho madiera marka. Adieri makende ne niya Azimio en opposition but nitiere representatives mag opposition mar Azimio in national the legislature aude mag bura mag county assemblies, the senate and the national assembly. Ka nitiere pek magineno onego beni gi push agenda mar pek magin godo ni through the structures mag opposition makatibo mewa main through the legislature, the senate, county assemblies and the national assembly. To bende od bura bende ya ukinyi. Another thing sani oyine ja Kenya mora nikech adieri makende structure mar oversight mar government to komi mana jo Azimio kende main koro okisir rombe ma bende koro gidwaro chako chano timo ahinya mar ywak kalore ipek mar ngima. Ratiro margi gin gode katiba ni ng'anyo to yiene gi marumo. Ema ni kang'iyo goodwill, intent. Aneno ka saba margi ok gin gi oginyise ratiro ma jopiny. Ginyiso ratiro margi mar ubinafsi. Nikech ka ratiro ma jopiny to ne ging'iyo katiba wachang'o to ging'iyo structures mag katiba wachang'o to ne gidhi e udi mag bura. Akeni daktari pechen mane. Obuya adwa kwayi ni mondo imiya namba mar katiba mowacho ni opposition cannot call for meetings. Ngisa kama ntiere mowacho ni the opposition leader, he is the opposition leader. Raila is the opposition leader in this country. The work of any opposition is to keep the government of the day at checks, and they can do that through barazas gikmagi wacho ni through call for revolution. Kata piny mar France ma wantiere ni is a democratic country. Right now people are rioting. It's the opposition who are leading those riots. It's not something that is new. Onge gimanyien ka. En manan koro kako buya wacho for their good apa no buya kaka nokete no wacho ni karmiji kaka mna gidhi iroganda to koro giwuoge jod bura mag gi mondo chwalo kama ne od bura. Sharon, jod bura, it is called a legislative assembly. Kama gilose laws. Laws are not made mondo be of the pain. The people's voices have to be heard. And the opposition is there to listen to the people's voices. Azimio the Baraza, Ogiguga Kendigi, they talk with the people. They listen to the people. And that's the work. They are the listeners, then they tell the government, Kamoadieni, Okber. Da mor ko buyo konani, ntie Baraza moroma iboluongo, kor adwa penjo buya. Nyoro nyewa ntie gi meeting moro Nakuru. Was it a prayer day or a rally? Nikech anadwa kwayo. Jo kanisa manyo chok manyoro nigi were gi kanisa that was not a church. There was no church. That onge kanisa Kamila menyasai majibo yanyo jowetegi. Are you getting me right? You cannot call it a Thanksgiving ceremony. That was a political rally. And our pastors the camarage gine mone go gi kwa jo piny nyoro prayer day no dinyo bedi mar lemon koth mondo koth ochwe.
nikech war piny rach. Nyoro nyan Kisumu, piny oto Kisumu. Wadhi Kitui, piny oto Kitui. Nairobi kane kaka gik moko timore. Walami waketi alamo, mawachiko nyaka jo Azimio go, nyaka jo Kenya Kwanza, mondo walam ni piny. Mondo kata pressure mawantiere go mobuyo rito mondo attack mondo watimio. Akeno buya pachira ngo ka luore gi mano kapok wadhi thor wach machielo. Yes. Gima adwara nyis ngene ajuoga ni en ngamo osebedo Catholic nana motiyo higni 20 gi wiye madhe 27 moluorore piny mangima odhi nyaka kia Pakistan nyaka kure. Gima nogole kanisa momiyo opingo joma lemo kangiyo. Koro mana nyalo bedo gima personal. Mana theologian myself. Koro onge gima nogola mondo apingo joma Catholic nyako pere kata juma mano koro wadonje rombe. Wadwa koni, there's a difference between a rally gi prayer day. When obuya odwoka ne kamano. Koro mana ka wacho kamano. An pile kaka nadonga nuda dwen. Tadonge lwet jo Catholic. Joma nopidha manopuonja. An dongo gimoro ni Nyasaye mong'eyo jogo kaka joma lame ni mong'e pedho ni to manga malama gadieri to manga malama gi miriambo. Ada gombo ni daktari owe mondo mi tijno wawene Nyasaye mondo titije mar pedho ni to magi jo ratiro koso magi jo mage kadhi mbele. En ni adwa mana nyiso daktari o penjo moro. Adwa nyise ni office structures mara makaka tibo miwa makawuono mar governors mawan go kawuono. Iwinja kano wa 20 katiba ma 2010. Wacho ni sani official opposition leader mawacho no oonge katiba. En mana gima sani koka bedo proposed subject to an amendment in a National Assembly and the Senate. Mabenda Azimio magi pomone no wacho ni gin gono. Gine magi pingo kanyiche Kenya Kwanza o propose ni mondo mitima amendment e katiba mondo wabedi gi office of the official leader of opposition in parliament. As we speak, as someone who has been there in the county assembly, I know the structures of this they work. Office mar opposition mar National Assembly. You understand? Bedo represented with the office of the leader of minority and the office of the chief whip. Gine magi kaka gitimo mkutano gino. Kamano it's in the interest of the public. Magitimo gimilu muni public participation. Mano yenege. To nego gi chok pache jo piny. Kage se choko pache jo piny ni. Onego bende gidwoke either ginyalo push it through organized groups machalo kaka mag gaucho ginika. Iwinja activist groups. Or ginyalo tere office minority leader gikone dhi utimno gima kama du lokno katiba maricho mwaneno gi kata du penjo no sirikal gik mwaneno gi pesa ni kanye kech nitie kanye to remedies mane magin godo mano king'iyo sani pok Azimio tim pok kitimo nyaka sani kalore choko pacho piny nikech gin gisebedo kara mna gi people's baraza mar mondo mi gitwage gi jopiny giwinja ni jopiny bende wachango kalore gi wach makama. Yes, erokamano Joyce. Adwa wacho ni gima Azimio timo gisebet Nairobi donge nyocha gidhi Kisumu matin gidhi Busia san gidhi Machakos na gichako gi Machakos Omondi eka gidhi koro Kisumu ka gidhi Busia to pod gidhi mbele po gitieko tijgi mobuya sani ngado tiendgi. They have not finished. Okinyal person who writes. Dong duweni mane gbendi na gitieko people's baraza kapok gichako koro rombe mamoko mara yuak kadore gi dio serumo wapenji dio serumo dio pokorumo. So let's give them time. Questions ma obuya penjo sanini nigi begise choko pach. When you do a research okinyal ndiko the outcome of the research kapok itieko gik mipango wagitiek gik magipango duweni. And then we can ask them the questions mobuya raise sanigi wabo penjo gika dwe orumo nukono an ko uchopoka to bodhika. Daktari roching maka una nego bende gibago Romo e county makisi kata kamano gichoro nyime nyaka chintere kapaka biro mano chieng ticha bicha keni dwacho ne gi kore dibed ni nitiere ng'ich moro mosechako mako onge ng'ich mosechako mako gi nyocha antie kawaiko my brother Professor Magoha na antie kuro na winjo kendo ne giwuoyo maber gima bet ne ok giyanyi ng'ato onge gima ng'at ma giseyanyo and it is their job. Ingen kata ka in ko kenda ko die dala achiel
nyaka nyiego moro bedie donge ayudi to yuda mano is there, and that's why there's opposition, there's government. They are opposing what the other one is doing, and I want that to be very clarified here. Koro gimanyocha gitim gichoko pachi kisino onge ngich mose makogi to be able to create a rally nyaka jo telo makuru duto mondo gibed ka giwinjore to rally no bok yot adwa koni Joyce. You have to gather intelligence, nyakinge gima timore kanyo, nyakinge gima jo kisi wacho, and if you're not prepared you can't. Inge gumi na penjo mano nikichodo mana winjo sani mana ka director ne nyalo mana manyo nwa ropoda hinya kaluore gi jotelo mantiere e county Makisi. Ne gilose hinya kaluore gi rombe mabende Azimio na nego beni bago kawuono e county Makisi, rombe mabende gichoro nyime. To kwa kungo monde wa winjane kaka moko kuom jotelo no loso kotel ne gi kod mane en Governor e county Makisi James Ongwae. The aim was to scatter the much anticipated homecoming of CS for Education on Obaseki Majogu that is scheduled for later this month. At this point, it should be noted that Ramogi Odinga himself welcomed the President of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, with open arms in Luo Nyanza during the homecoming of CS Owalo. It therefore comes as a surprise to us to learn that the same Raila is inciting the people of Gusii and trying to turn them against the government of the day. Let us accept defeat when it comes. Let us give those ones in power time to also lead as we did. So we do not want this shenanigans that is Jebukati everywhere. If Jebukati did it, he did it to all of us, and we have accepted and we have moved on. Nyakor mgajong magogin mana moko kuom jotelo mauke county Makisi mabende no losa hinya kaluore kod chenro mabende Azimio na ntiere godo duchi makawuono mar bago Romo e county Makisi. Kata kamano giwacho ni rombe makamago gibiro bedo godo e county Makisi mano Gusii Stadium kabiro romo chienga Teacher Beach mano chien tarik 17. Obuya pachika luore gi okang' makama dibed ni Azimio no ywangiche mane gin giwegi na giwacho ni pod gitimo ikruok makoni kod kocha. Ok danga wuone Azimio, but gima neno kaka japo siasa mosebedo matene mosebedo around for long, aneno ka gin gi buok nikech manga mano obedo governor manager Azimio to nikech oneno gimiluongo ni the voice of reason. Ong'iyo ni sani priority mar jopiny nigi kech. Mane mami neno kaka wan gi Eliud Owalo ma waziri marwa ne wopugo oganda kod mchele nikech jopiny nigi kech, to jowa moko nowacho mana jogi Azimio gi ni wawek pugo ganda. Mano nutimo godo kopo ne mago to gima timore di bed jabura maber kasi weyo kiloso tawini thuolo and be kamano. Kaluwore gi wach ma governor mokalo Makisi owacho. Governor Makisi mano ratiro mare ene mong'iyo nikech mano ne dala ne mobedi higni 10 to ma osiep jakom mangita gidel matimata. To aparo ni ong'iyo ni ratiro mar jokisi kama wae omi priority namba 1. Oneno ni ng'anyo masani oganda ne onge gima dhi nwange. Dongo gi ng'anyo giromo en romo no en romo mar bago ng'anyo. Romo mar bago ng'anyo. Koro rombgi ni ging'iyo ni rombgi ni one in spirit dhi nenore gidhi inculcate a culture moro manenore ni gipingo sirikal. To sani diri makende iwacho ga gidho ngere ni choose your words carefully. Iyiero lweny minyalo goyo. Giseng'iyo gin kaka oganda jo Kisii kaka jotend Kisii. King'iyo kata body language kata mara Asimbarati governor masani ineno ka giromo gi Kenya Kwanza. Manyiso ni gineno ni alweny ma gisebedo gocha gi change tact. We mondo mi giembre sirikal masani mondo mi kik sirikal masani ne ni jo Kisii kwedo sirikal mondo mi gi develop. Itio ranyisi mar Simbarati kata ne romo ma Machakos dibed ni bende kaluore gi romo mano mar governors mabende natimore county Nakuru na gintiere gwenge bag Naivasha kata na romo ma Machakos no kwaneno kanyo Vinya Ndeti odiochieng' manyoro Busia bende ndo kwaneno Polo Tuma. Adwa kwa Joyce ne ing'igi maber ing'igi ma timore. Raila kodhi kuro nikech governor. Raila kodhi kuro nikech MCA. Raila dhi kuro nikech jopiny. Iwinja? Samoro wacho gani nikech mago counties magi to gimbe no yiergi gi duond bura mar ODM kata na kwith mar Azimio.
ka Simbarati Okoso, a county Markisi, Ibipenja, because I know he will be there. Ongua eneno siep baba, advocate ugini openly. Tongua ene tiyo gijo Kenya Kwanza, to ene ODM. Ma baba no say you the funun, even before election. Mane momio, kitgigongwa eno the pain. To baba enga ngat mok bugre gi wach. Gino, kikwa ketu ngweka. Waket, what is the topic of Azimio? Azimio gimagi wacho ni maisha odhi malo. Wangi kaka wanyalo timo maisha kaka odhi malo. Gimobuya do kona ka do kona ni the president who is sitting now is finding ways. Nyocha neno president Mazambia, Zimbabwe, Magwanga. No bet piny mo wacho ni ananeno jo Zimbabwe wa. Aneno ka jo Zimbabwe thagore. Nikech omo chiemo. Sani why should we import maize in this country when we have the galana? Gimadwa kwa jatend piny miluongo ni William Ruto. Let him not concentrate in politics because they are also doing politics. They are not helping Kenyans. Ongi en galana cha wanyalo pidho duma machanade. Kenya is a country that can feed itself. Nyocha magongo wacho ni Zimbabwe wacho ni waneno ni Zimbabwe wan gi kech. Taparo ni bende chenro bende nagiseketo kare mar neno ni kar pith mag galana kulalu bende otime pith mar kedo kod wa keti piny. Gik mwagogo mbaka sani gi is not important. Galana no set him under the same Ruto and Uhuru. Dongene gine government achiel. What did they do? So let's not talk rubbish here. Let's be sincere. Wawacha dirka. Wapenjire kaka wan sirikal ma wantie sani. Wanyalo timango. Instead of making similar rallies in the name of a Thanksgiving, let's think wise. Wanyalo timango. Kisumo kama wae ubuya ni boa Nyanza. We have a lot of idle land. Idle land no okudwa mondo owalo giro chak pogo nwa chiemo. That's making people become lazy. Waponjo lumo ndo mabeoka mokongo mawinja kara mane gwenge mag Nyanza pogi chiemo. It has never happened and we don't need to go there. Onegwangis jogwan wanyalo puro. Lake Victoria and Lake Moka, 3 countries. What are the waters doing there? Ere farming mati morekaman. Those are the things. How can we feed ourselves? Those are the talks that we should be doing. Ana no nyamera. Ana realist. Tomano inform ni affiliation mara politically. Nyamera ni nyakonge ni sirikala. Alufario gaburu Alufario gapargadek ne wane serikal mar nusu mkate. Kunde mawacho ni fallow lands low matimo nono kaluoge. Ne ken nyagudi okelo kamiluongo ni Dominion Farms yala swamp kama ni pure. Angoma no timore gi jotendwa momiyo mzungu mani puro e luo manondiko ji noringo modhi oko. Obi odwokwa kanyo. Nikech mano yudo ka wan prime minister anwariembo ngama no biro kelo nwa pur. Oloch kemera manitiere uma bechwa. Angoma no timore mane funding wa oko gi development partner mapur no chakore mapio bar manyaka sani en gimuchung te oti makechamo jo karachonjwa gi joma be gi joko chia to onge gima gino konyo wagodo to bende wane sirikal ta mokala chieni sirikal morumo ma 2022 ne wane gi goodwill mar and unlimited access to the presidency maruru Kenyatta through and shake. Angoma no semono leaders magwa period egete en angoma me no semono gi initiate programs matiko kech momio sani ko kagere mind jo piny ni gin gi kech to ne gin gi ability unlimited times mar initiate programs mar miyo jo piny self engagement programs maginyalo self an godo kawuok rapur kod tich mar lwetgi ka dhi mbele gima nyaka nyamera ninge Ruto kao serikal Alufario iga mokalo ochamo muma September. Ko chamo muma September. Serikal nigi structures and mag formation serikal mawendo. Mama no kata eno nego binongi. Serikal kodonjo nitiere koke is form cabinet kise form cabinet or the through procedures mag approval koki form submit list magangoa mag principal secretaries magina accounting officers magi mora oknya timore kapok ibedo gi principal secretary as the accounting officers kama no setemore yiga no loko parliament itself ne nitiere gi milongo ne long recess parliament kokano resume
from long recess. Gidok kiny. To ka gidok kiny, sani endi koka proposals mag budget mar sirikal mokwongo for the first quarter. Koka di tim sani dwe mar adek sani. Makoro dweche ang'wen gi okunjo ni wachako segi kaluwore gi wachako segi gitie budget mar the previous government. Budget mar Ruto mokwongo koka idhi tim ne ang'owa supplementary sani for the first quarter. Koro bang' ma koka wadwa ng'iyo ni to sirikand Ruto ni ang'o mopangonwa to pesa momiye obiro miyowa report ni to reconciliation of the previous budget mae magin godo. Daktari ditingo mana bali. Kawuono ane Sirikal pod nyako. Sirikal onge sirikal manyako. If you don't beginning fast, you'll never end. Iwinja? Jang'wech kachakoga okochak ni koro podang aringo. You run. Gima timore. Oken sirikal ma the new people in office have never been in government. Iwinja mama? Sirikal ni en sirikal that has been in government for 10 years. Gima timore adwa paro no wadwa ni. Gima nyocho yao Kisumo mar Agwa Blue Economy. Gini nondik gi PS Owino. PS Owino modwaro nyaka funds. Manyocha Ruto wacho ni ene moya. Oh, PS Owino did that. PS Owino njelu koso ken njelu. It was being opened recently. Gimitimo mar housing project mar Homa Bay. Ure manochako gini. It was open. Gimanyocha iwacho sani mowacho nyocha kadho kochia kuro. Aneno ka ji opitho. And manane, we have to accept Luos we are lazy. Pigino sani nyocha kadho kochia nyocha kadho kabiro Kindube. Aneno ka ji ochako pidho sukuma mawacho sani jogwariek. Lakini jomantie kaji idwan sirikal omipi baso bio ya onipi mondipurgo. To wan gi namlo lwebe. To wan gi namlo. What have we done? It's not the government to do for you. Dong bede samoro binde wacho gani one county government. What's the work of the county government? It's sirikal to the people. Koro gikmwa wacho go, the goodies in Homa Bay, they were all opened by Uhuru. Pimanyocha Ruto ya Omar Kisumoni. Owino wrote that paper, PS Dr. Owino. Masani Ogol Masani and Kamoroni. Owino did that. Mo Owino yao. Mo Owino timo maber. Owino is the one who wrote that paper single-handedly. Mo yudo funds margino. So those people have been done. And manano kuagoko. Maka koro kikwase sirikal maduong koro waseo sirikande magwenge. Nyaka wase sirikal magwenge. Mondo gibe gitim gima gitimo. But gima kenda dwako ni maber kabisa. Ni sirikal Ruto nyocha kodonyo. They promised us in 100 days the prices. Raila mano wuoyo. Donge gine mana giwacho? Gin mana giwacho singo makamagi mabende oganda mapacho ka geno fuongruok mar nengo ngima ema pane emo mi Azimio koro ka okang makamano buya. Ja Azimio ntie gi right mar ka okang makamano. Nikech kok gitimo kamano. Ibo yanyo Azimio kaka no yanyo ga Raila manen gi Uhuru. Raila is in Uhuru's bands. Koko wuoyo orach. Ko wuoyo orach. But what is Raila fighting for? Raila is not fighting for Luos. Raila is fighting for every common person in Kenya who is hardly hit today. Obuyo mana kido ko mano kapok wadonjo karamne okang machiela hinya koro mag osuru. Osuru. Na winjo okang'eyo ni nadier machal nade. Na winjo ni maling'ling wacho ni dipo ni jotendwa moko josisa moko ma jodito e Kenya ka. Dipe ni ng'anyo madhi mbele gi romo madhi mbele ni. Debe nitie ni wach micho openjegi ni tang'o momiyo ok gichulo osuru. Ema diponi mane momiyo gidhi giponde toke jopiny mondo mi jopiny odingi mondo bed kaka rakingi mondo kik timgi nade kik penjegi nang'o momiyo ok gichulo osuru. Adiri makende iwacho ni kata mumo ndiki ka Yesu nowacho ni mi Kaisar mar Kaisar. Iwacho ni kulipo osuru ni kujitegemea. Chulo usuru nke sirikal ok nyalo riti ka onge usuru. Wan an gi en waduto wa jo Kenya nyaka wachulo usuru nikech usuru ni ema piny sirikal gogodo budget ging'iyo ni to gin gi deficit marom nade, development partners ginyalo kwayo marom nade tadima ginyalo dhiye olo
against magisechoko kaka sirikal. Kan winjo kaka mana ka Moskum ngadi, kan winjo kaka jatend kweth mar Azimio Raila Odinga na loso. Nocho nyaka sani kinde thuolo mar dweche 5 mosekalo. Piny owacho osechoko kwan mar omenda ma e usuru madirom bilion 863. Manyiso ni dwe ka dwe ichoko omenda maromo siling bilion 173. Penjo mano gai mar Azimio na penjo kram no dweche manyoro ka bende odwaro mar mondo mi kweth mar Kenya Kwanza duoke. Omenda gi osetigo de yo machal nade. Pek mar ngima ngwenyo kuon pod bedo shida. Mano en kare. Mano miluongo ni koro jakom go Azimio ka rol margi. To duoka mana kame wachako gocha. Ni wantiere gi budget committee e parliament. Wantiere gi public accounts PAC committee ma margi mar jo Azimio. Benitiere e answered mar National Assembly of the Senate. Can any member mar Azimio or say submit through office of the clerk no dwaro report mar kaka sirikal osetiyo gi pesa mano wene gi sirikal mokalo. You understand? To kapo ni choko to sirikal choko. Ta nyisi adwa ni nyamera ni mondo dhi otim reference. Iwinja nikech ng'ama somo okadwa na gwari ahinya. Dhi tim reference ni to budget mano uro yudo e sirikal mokalo cha. Be mo dhi go mbele. Mano maruto no yudo. Mano yudo. To kasani nikech oruto nyalo choko pesa to konyalo timo gimoro amora kapok otimne budget gi National Assembly. Mapok obed approved gi National Assembly. Pesa osechoki, Assembly epo kiny, gitim supplementary budget mondo giwe no Kenya president mondo tigodo ne jo Kenya. Agnes, wach magidi. Wach magida niya. No, Obuyo kudwa donje kama 1 or 3 billion every month for 5 months. Ma kweth maketo tesre penyo wacho penyo. Okodwa adwa penjo Buya. Nyamera gini poko penje od bura. Adwa penjo Buya maber. Ene mo wacho gi dhoge ni parliament went for long recess. Yes. Hasad nadhi manyo kar long recess. Okay, gima jogo osendiko sani. So you wait for that time to come. Wabo penjo gin nyocha uduogo. What have you done? To kendo gima dwa penjo Obuya maber. Ni owacho ni taxes. Government has to work with taxes. But government is also run with human blood. Okinyal biyo ng'ato maybe nyaka nyambich. Nikech sama koro Kenya ochope sani ibiyo ji nyaka nyambich. Anto kibiyo ng'ato nyambich ainya there will be a revolution. Nikitsani ntiere karamba wati Obuya wati dongi wacho nu waluore kibiyo ng'ato ahinya ng'ato bo gonduru and the nduru no mar joma piny magonduru no is being even it's on the street jonge jo Kiambu nyocho o demonstrate Gatundu donge nyocho demonstrate jino nyocho demonstrate Nyeri mago kujoluo ingen kila gimori wacho gan Raila Baba is fighting for the national government tadiera Mabuya boyie go mo wacho mokwongo ni jo Kenya winjo matek and other international countries have reduced their taxes. As I speak in Kuwait there are no taxes today. There are no taxes. Kana gibo hit gigi kana jatend piny gi jalup neno donjo ne giwacho ni gi inherited dilapidated economy. Nyaka sani ka bende giwacho ni gin gitemo mana dino fuoge mar neno ni kwan mag death karam na gowi mabende gi jaholo karam ne pinje ma oko oduok chien. Dibed ni mani rem mabende sani nyoganda mapacho. Ati adwa tieko gimnoka. Adwa penjo. Nyoro that interdenominational meeting that happened yesterday, how much millions were they spent? Could we have spent that millions to buy unga for people dying in Turkana? Mondo watching Mano Thanksgiving. So if you are saying 93 million, is 93 million the one running the government until today? Co-watching supplementary budget pocolos. How many trips have we made abroad? Is that still 93 million in treasury? Yes. Bende gintere gedwaro mar austerity measures margayo Obuya mana Kenya loso. Adwaro ni gini gima onego watim. Makata wan sane jo siasa ma joluo ma affiliate gi Kenya Kwanza leadership. Okwadwa ni wa wuond pach jo piny ka gima gin jomo ming. Wadwa ni samwa politik to wacho wachungi ratiro. Mano miyo kata nyamera ni wacho ni kana chako ni ayie ni Kenya jo piny nigi kech. To kata kwa wadhi jo piny wanyiso gi ni jo piny nigi kech to wadhi gi lwetwa kwani is open. Mok nwa dino secret more i lwetwa.
Higa mar 2018 sirikand Azimio ni Katuru Handshake noriwore gi migosi Uhuru Kenyatta mane gi pass increase on tax mar fuel. Dire mane gi gineno principle mar Azimio no whip MPs te mag ODM gi affiliated parties gi mag Uhuru Kenyatta mane gi push jo Kenya mon magi medo tax ma on fuel. Dire ka no kong'eyo nitie joma chandore Kenya ka koso dire ka no dak Uganda kabe mbele anwone nyamera ni kendo ni adieri makende jopiny nigi kech but jopiny nigi kech gigi biro logi systematically kalure gi singo en mani kwang'iyo singo mana Kenya Kwanza ne oketo gimomiyo ni kata mana Azimio dwaro wuok oko kacha en kalure gi singo mana Kenya Kwanza no kete kinde mana gitimo kisera mar gi marombulu kwa donja ei power kata mana e government ne to walwaro bech no mogo sani mogo nyaka sani oken siling 100 kaka no singne ji sani kata kinyo kata mana rates osuru NSSF gi ni omedi nyadi par gi nachulo 200 sani e rawinjo ni siling 2,000 chakre dweni wantiere gi mafuta wantiere kata mana gi sikul mano kaluore gi pesa omenda mana janyuol chulo bende sani neno kata mana ka no gol negi omenda mana piny owacho ne gayo gi godo chulo kani winjo kane sirikal ne kawo loch kane winjo statement margi kane gi ng'iyo accounts mag sirikal ne it is on record kane gi wacho ni wakawo sirikal ma agulu mare osekwal mohobi magimodongi chalo ka gima onge to nikech sirikal en sirikal adieri makende onge sirikal mok choko usuru kok gichoko usuru to nitie kama gigole resources magikete national reserves king'iyo sirikal mar Kenya Kwanza ne gin gi challenges kane gikawo sirikal. One, gikawo sirikal ma ok owene gi pesa. Mar ariyo, gichoko pesa ni ka gisechoko pesa ni pok otimne budget. You understand? Koro okinyalo wacho inyalo choko pesa to kinya tiyo godo. Machielo daktari okinyalo wacho nikech en gima okonyal support with evidence ni joma nodhi e kanisa manyoro ni notiyo gi pesa sirikal. Onge evidence ma wacho ni the exchequer no golo pesa mo fuel mo chulo bodyguards nikech ji do dhi lemo Nakuru. How about en sata samo biro kane ore gi funding mar ODM nikech mano bende is a public entity dongo biro mage pesa ne daktari mwana konya luinjo pa jiki sa bende mayo wango angin sa Joyce sa wango mayo wango ado kadoko buya kama ogoeno ado penjo buya ka president mar piny chieng swearing in nyalo chunge podium owuoyo gi dhokadi ariyo wacho ni wan owenwa maonge gimoro lakini in 100 days donge ne giwacho gi dhok achiel fuel prices will go down in 100 days mogo which is a common commodity in every house will go down tingen fuel gi transportation are very important things bas in kao kende medo kapod jipod yuak ni gini punda be yuakan oromo you cannot overload punda sani yuak ni koro oromo to buye makona miye jogi nafas amiyo jogi nafas jogi nentie government. Ruto was the deputy president for 10 years he knew what he was getting and he knew where he was going koro sani ango miwa yuak to daktari manaka penji ahinya kaluore kod rombe makamagi na nikichano kram nako ganda maoro nwa kram na penjo mopogoro gi penjo ni rombe makamagi makoro ugai mar Azimio romo godo gi jopiny ahinya mar yuak kaluore gi pek mar ngima obro konyo nango kar migidhi to gilos gima ber baba ineno ka ibe kiseri wuoi maseri no kudhi ka Meru direct nyako duarie wayu moro onge kaka weche dhi donge nyako duarie jagwengi moro mong'ei mondo wenje kaka weche dhi e dala uno donge nikech kikendo tibokon beni timo gik ma joluo timoga nyaki penye ni nyako ni akanye okinyal dhi ka wuoni nyako mikon nyari ni somo ni puonjo nadi nyaki duarie agweng kora agweng ma baba duaro en jopiny donge mage jopiny in a very symbolic
mana. Koro ko manyo jopiny upenjo jopiny, yes, uyua. Odwa na di wuo kode nadi. How do you set an agenda without consulting the people? To mane mababatimo, public consultation and public participation is a freedom to everybody. Katana wor sani awor Agnes Salome. Anyalo chung jibanji. Mapenyo njopenywa udhi nadi. That is my civic right. It is Baba's civic right. Yes. Aya, obuya dwoka ne mano, bang' man to kora bro wito pacho mogik gembe gi bende otemo pogore ma bende jopiny oro kiny makawuono. Ero kamano. Adwa nyiso daktari mondo winji. Daktari, in 100 days mosekalo kaka ne kero wacho. Nitiere gik mosetimo. Achiel kuom gik manosetimo en putting up the structures ma sirikal. Machielo gik mosetimo choko usuru miwinjo iwachono. Machielo sani ndi jopur wang'eyo ni koth olal Kenya mangima nikech issues mag polo machalo mag global warming. To sani sirikal kidhi most of our counties iyudo ka sirikal osetero subsidized mbolea mosechopo ne jopur. Mago gin engagements ma sirikal osetimo. To king'iyo sani kata mana jotich sirikal. Jotich sirikal in the last 100 days onge kamisi winjo ni jotich sirikal ni ong'anyo ni kia ni ma ok otim service otamgi tiyo. Doctors. King'iyo mano dakteche bende ng'anyo kata mno doche makawuono barke MPD mantiere buore Nairobi okinyi makawuono bende ging'anyo. Mago doge jotich sirikal. Wacho mbele kacha ni sirikande duto wantie gi 48 governments, 47 county governments and 48th government and the national government. Gin independent and interdependent at the same time. Kataka king'yo sirikanda Azimio gin gi sirikende mag loch gwenge adi. To sirikende gi be gibedo funded. To gine sirikende go e iluo kumo ae kucho game korge kocha. Siaya County. Be jaluo ywak. Be gi ywak. To be sirikal no be margi. To be giyudo pesa mar konyo jopiny. Koro kik wangi ni mana sirikal mamalo to wigi wini gi megen gi sirikal maloch gwenge ka ma sirikal omiyo gang'o omiyo gi pesa marito jopiny. Sharon, adwa dwoko buya maber. Nyocha governors dwa ng'anyo. Adier kose mriambo maruto oluongo gi Naivasha. Because of the pay. Mondo gibed piny giwuo mondo pesa ni meaning county governors don't have money. Yes. En mana no kwago koko. Mar governors no to pokon wawinjo mag jod bura man wawinjo ka gi ywak mana gi dhiro me county Nyocha giromo Naivasha. Yes. They were also going to go on a slow down. Doctors no se keto ng'anyo margi. Lawyers nyocho keto ng'anyo margi. Koro gima wadwa fertilizer mo wuoyo no. Fertilizer no kineno kendo antiere go ondiki not for sale. Ti uso ni jopiny 3,500. Nisa nyiewe in. Okanyiew. Proof. Because I'm the fertilizer manyalo nyiew kenda based on which fertilizer I use. Kendo ntiere mondik maber not for sale lakini keto 3,500. Kor emadwa kwa obura no buya iwuoyo gi Kenya Kwanza. I'm not against Kenya Kwanza. But I'm against making promises that we don't fulfill. We need to cut our coats according to our sizes. Gima wako kwa neno ka baba gokoko. Okoko koko nono. Okoko nkech maisha no koridore. Toridore no buya oridore ne an. Oridore no wanjiduto. But the truth is the position is there to keep the government of the day in checks so that it doesn't remain laxed. Manema baba timo egik moko duto gi en weche miwacho ni koro odo umo joma poko chulo tax. Kato buya no king'iyo maber nitie gik moko ma poko chule tax. Ta inya kwa losi weche mag rombe makamagi mana kwa tieko kora bro chiwo nu thuolo daktari kanyakla kod obuya thuolo mogik mar wacho pacho inya kaluore kod rombe mago mag nengo mar ngima. Kinde mabende rombe makamagi dhi nyime par ni ntiere moko kuom jogweko kata na jotelo mantiere kweth mar Azimio mabende poko sebedo ka riwore rombe makamagi mabende ipenyo ne gin kanye. Nwaneno kata na pogruok mabende ntiere kweth mar Jubilee gi mano mar Azimio kan ntiere moko kuom
Jubilee, moko kata ni neno dichieng manyore Romo e kaunti ma Nakuru. Moko bende nyaka sani bende koro osebalo. Nyaka sani be inyalo kata mana paro Jeremiah Kioni bende winjo kanyo ni nothich oko. Gini ero bende no ramo ni pod ene jagoro maduong'. Akeno Buya ni machak kodi wach ni mogik inyalo mana summarize gik mwalosego. Gik mwalosego adwa mana kwayo oganda ma joluo. Ani adieri makende onge dhako manyuolo nyathi mawach ni nyathina ni adhodhe agombo ni nyathina ni chieng' obed Al-Shabab, chieng' obed jakuo. Dhako ka dhako dhodho nyathine to wacho ni nyathina ni chieng' moro obed jatelo, obed ng'ama nigi mbiye piny. Wan kaka oganda jaluo king'ado remba ting'ata kata Kenya Kwanza kama nitie ni king'ado remba ka tiyudo mana ka en remb jaluo. Gima affect jaluo wadwa affecta directly. Adwaro mana appeal no gandawa. Amolo iwacho Kenya kani baba enadi en achiel. To ker bende enadi en achiel. To Amolo semanyo bedo ker ni ma iga mokalo ni oganda wa duto te nong'eyo ni ma te iga matimango ma jakom ne bede ker kaluwore gi jok manotene mbi mane gin godo. To nikech Nyasaye samoro ng'eyo reason momiyo gino nowuok e lwete. Nakwayo ogandawa ni en ratiro marwa mar penjo sirikal mar loch gwenge gi mar national government ni to gitiyonwa nade kaka oganda to wa change tact mimanyo godo sirikal mabiro nikech ka ok wadhi mana mbele nikech ne nitie jotendwa moko manowacho nawinjo gimoro kowacho ka ni gitimo romo to onge ayany. It has been quoted, inyalo kata ng'iyo archives magi. Ibiro yudo kachiel kuom jotelo mag Azimio yanyo jotelo moyier gi jopiny ni takataka. Mano ken gima ber nikech jotelo Nyasaye mamiyowa nyaka waluor jotelo kata bed ni gi wakwongo ni gi higa kata waew gi somo kata waew gi pesa to ka Nyasaye oseketo gi magi chamo mo mag gibed office onego wamigi luor makende. Ok en gima ber kwa yanyo ker kata jalup ker kata jo wabunge ni gin joma takataka. Mano en approach aya mana kwa tieko katieko atieko kama joka nyanam sirikal wasetemo manyo tamowa otamwa gi yore te wang'ni onjelo jagot iri wacho no kwalo dheru to kelo dhiang' to twe tok dalau moduodo mondo mi onyiedhi wanyiedhu dheni mos maonge bayo kidi mondo mi wang'i ni to dheni bo nyalo nyuol mwaritene mwayudo nyathi mwaluong ni berwa. Erokamano inyo Buya. Daktari wachi ni Buya erokamano inyo kuom wuoyo maber be wawuoyo maber e station. Adwa koyo jopiny ni gima Raila Amolo Odinga baba Obuya mawuoyo ni be nokoso kom mobiro ODM mabokoso mobet achung kende. I hope ni obe ambition ne pokotho. Tadwa kone studio ni mar baba be pokotho. Gimoro nyalo ga kierore lweti, but that doesn't mean that you can't pick it up. Baba pod nitie gina fast mar picking it up. To gimo all fight ne oko fight ni joluo. Egina do wache station ka baba fight ni every Kenyan, whether from Turukana kure gi kure. To abed jo nyadhi jo mantie gi respect. To akwayo jotelo ne kanga jatelo nyalo kona no this state house kawuono. No di dwaro development ok dware state house. Winjo kata Buya wacho idware parliament idware gweng. Kanye midware because it is in parliament that you pass all these things. And again jopiny no yiero mondo dhi e parliament. Koro joma wuondo an nyocha gi dhi e state house nigi dhi mar development negi dwa dhi manyo mar gi kende. To nitie gima timore ge piny ka. Kata ka ana dhi sero nyaka manye wuono makon baba aneno wuoyi moro kacha anyalo dhi endelea gi relationship ni mane e gima idwaro. Onge ng'at mayanyo wadgi kik wayany wetewa. Kata rallies mwatimogi watimatima concentrating on people. Tadwa kwa jakom ni joma luore ga jutogi they are not always for him.
he should also have kata min pin obongi kata joma luoregi ok giduto gichiko kare kata joma chiemo mama madho chai tindo neno joma madho chai pod madho chai ema tinde yanye mane makwayo ni wisdom no o lead jakom mondo nge leaders maluore kik bed leaders matumbo cats gibed leaders matijgi gin mar jopiny be it in county assembly be it in the national assembly be it in the senate erokamano uru jothurwa nyasaye mondo gwedhnau erokamano ahinya Dr. Agnes Awuor wagone erokamano kuom biro e twak kanyakla kod Obuya Kennedy Obuya pani mae okang' mari mokwongo mar biro e chenro mar mbaka oromo donge jabiro ga ratil mbaka oromo en chenro mokwongo erokamano ahinya abiro chaka gwelu kendo mar mondo mi walos ahinya kaluwore gi paro ma bende Obuya nawacho ni public participation gi to koro osechwalo report mane mosechwal giko mar dwe ni wageno rito report ma bende gibiro chwalo daktari abiro chaka luongi mar mondo wasum paro erokamano ahinya. Thank you so much Joyce agoni erokamano kawoni luonga ni Joyce to onge wach nyinga Sharon nga luonga Joyce erokamano ahinya konya koro gajuang gikanyo bende makelo we giko mar chenro mar mbaka oromo ema ne sawo mayo awang'wa dina an gi thuolo dina somo moko kuom ote ma bende ioro odiochieng' ma kawuono kaka kamano wapar ni odiochieng' ma kawuono en odiochieng' ma bende idhialo nyakalondo mano World Radio Day kendo nodhialo jomage radio. Congratulations adwa goni erokamano gi jo Ramogi duto and wherever they are ang'en reporters moko suffer they are in very bad places but gisetimo tich maber and Radio Citizen Royal Media Service thank you for your work. Obuye dhialo ng'e radio adhialo koso kiwinji ga radio awinjo Ramogi kidonje bedroom na awinjo seche te kata kanendo Ramogi ne ma oya kanendo Ramogi igani kapani dwe mar 8 gidhi celebrate higa ma 20 nyaka nochakre ana ang'eyo ni jo Ramogi Royal Media Services to dhi maber dhi maber kendo steps mosedhi godo mbele wapuoyo wamiyo mana poch gi pak omed mana dhi mbele eroura agonu erokamano ahinya mana sawo mayo awang'wa nyakoro mgejwangi kanyo bende makelo we giko mar chenro mar mbaka oromo odiochieng' ma kawuono parri kiny bedo odiochieng' ibed gi odiochieng' makare rituru masani nyinga Sharon Ng'ao.